Ena Ulunde, Ramogi TV. Karabed ni osebed ka ibuoge ni biro gure kawuono kaka ne ogure Yesu odiochieng'ni Eliud Wekesa mong'ere kaka Pasaka Tongaren wacho ni onge kod luoro moramora ni mar ok nyal guri Yesu diriyo ni mar ne osetho. Pasaka Tongaren mawuok e kaunti ma Bungoma bende owito oko wach Pasaka ma Jokristo dhialo giko dirani komedo ni kanisa mare biro dhialo nyasi no dwe mar 7. James Okoth nigi mathoth. En chieng' tich abich, Jokristo e piny mangima hingo chieng' sand kod tho mar Ruodhgi Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Kata kamano, ei Tongaren, kaunti ma Bungoma, chenro dhi nyime kaka pile. Kalure gi jodinno, din mabende nigi sunga kod nyadhi mar bedo gi Ruodhgi ma Yesu Jatongaren. Odiechieng' ma kawuono en odiechieng' kaka mamoko. Yesu Jatongaren yie kodgi e parono kokwedo moko kuom jomoko malieko e mbui ni gidwa gure kendo olero ni Pasaka mare ibiro hingo dwe mar 7. Katika malango haya Pasaka ambayo inasherekewa na wanadamu, mimi Yesu mwenyewe hiyo Pasaka kwangu siwezi kuisherehekea. Hii Pasaka kwa Yesu mimi haikubaliki, maana ni mambo inayotendeka kule Babylon kulingana na maandiko. Kitabu jinsi kinavyonena. Mimi nina Pasaka yangu huwa inafanyika mwezi wa 7. Kalure gi jodinno ok giyie gi wach guro mar Ruodhgi ma Yesu Jatongaren e kinde Pasaka gi, kendo gihum nono gima omiyo Jokristo mamoko guro Ruodhgi kindegi kendo ni tarik 25 Disemba giwacho ni Ruodhgi ochiri chunygi. Kama unasema Disemba 25 msikizaji, Yesu amesaliwa ndani mwako, mbona wewe unataka kumwangamiza tena? Hapo hivi ni kinyume. Utakuwa umetenda vizuri mbele ya Papa Mungu. Asa hii Pasaka si halali kabisa mbele ya Papa Mungu. Ma emomiyo Yesu Jatongaren dhi nyime gi chwalo weche din maonge luoro moro amora kata chich ni jopiny nyalo lidho magure. Wale wanaonena ya kwamba wanataka kunisulupisha, evil spirit, ile roho ya mpinzani ndio inaingia ndani mwao ndiposa waongee. Sasa hao mimi nawaombea Mungu awabadilishe na awaondolee makamba katika mboni zao, ili nao pia siku moja wakundue hii siri ya Mungu, maana Mungu afanyiwi dhihaka. Mae biro bang' jopiny por e mbui kendo bwogo ni gidhi guro Yesu Jatongaren. Kata kamano, koro chalo ni nyocha gin mana weche mbola kata angera. James Okoth, Ramogi TV. Aworo wach Yesu Tongaren.